King'iyo weche mag dolo, jomamoko koni owinjo bed ni en kidieny mochung' ki en. Ok owinjo bed ni donjruok godo e yore e moro amora gi sirikal. Kata obedo ni mise hie to nitiere kidienje mang'eny bende ma kanisa goyo sirikal jek e tayo piny. Ma osenenore moko kuom kanise kochako sikunde, bedo kod osiptende, Weche dongruok. Okelo do weche mag dongruok, konyo somo, ng'ado rieko kata mana e yore mag hocho ne jok ma samoko nigi pek. Ma sirikal ok nyal kawo ting'gi to kanisa jolo. Sama okaw okenge mag chike moketi, gima niluongo ni rail guards cha, oket koro okumba moro masiro koni gi koni mondo kik ikal idhi oko. Ma samoro kanise odong' mapuot. Kata odong' mana kanise madito ma samoro osepuodhi mong'e ni magi jok manyalo riere. Donge jomoko diwach ni koro sirikal odonjore kod kanisa kendo ma dibed ni en achiel kuom tayo piny e yo mobam. Kata telo odonjore gi kanisa kendo diyo duond kanisa nikech duond kanisa owinjo bed ni bedo maduong'. Ma be samoro nyalo bet midhiero. Ing'e ni an duonda mose masebedo kafulo kinde ka kinde. Opogore gi mano. Ing'e gima timore e piny Rwanda ma Ker Paul Kagame timo. En miwacho neno. Ma sirikal ema dhi kacha to duong'o to duong'o to keto chike go eko. Mwa wacho kendo ma NCCK nyo ncho fulo chien kacha. En keto duol moting'o jodi weg dinde go giwegi. To weg dinde go gin ema ging'e din. Gin ema ging'e kanisa. Ka gin jo Salam to gin jo Salam. Ka gin jo Kristo to gin jo Kristo. Gin ema gidhi giloso, gibede gima iluongo ni Commission mar for Religious Regulation endo. Gin giwegi. Omiyo gin ging'eyo oreya monego bed ni gidhiye. Ging'e gima ber kod gima rach. Ing'e ni polis kia ni dhum gi dhok mayore yore ni en gima chalo nade. Kata puonj machalo kamani othenore ga ndiko koso ok othenore ga ndiko. Emomiyo gimotemo kwayo en ni obed duol ma italone kod jokristo go giwegi, gi jo Salam go giwegi, gi the Buddhists giwegi, gin ema gin kanyo, gin ema giwinjo gino endo. Koro gin ema giketo rail guards ma wawacho kanyo, okumba ka, gin ema gidhi giketo nikech an asomo muma, awinjo, ang'eyo. Kawinjo ng'ato kochako yalo ka sani dakika 5, tang'e ni ka ng'ani ni oko mar andiko mar Nyasaye. Kata ng'e ni, ng'ano ni kare. Murkomen, jatend weche mag arita, ok nyal ng'eyo mano. Omiyo kiketa kanyo, kata kiketo nyadendi machielo kanyo, to wabiro konyo mano. Ae waduoko jogi piny, tae wamagi muya, ma koro ok ginyal yweyo. Koro wayudo ka din chako nya kendo ji chako duogo bedo kod chir e wach mar din. Chir ma waneno ka koro lal kawuono ni.